Mine manie od bura ma Jomvu, Mombasa, midendo ni Nyidala sani wuok oko mar kelo kanyakla mine wetegi mar neno kaka ginyalo dongore to chutho korka weche mag ohala. Ma gikoni en bang' yango ni midhieche mag nok mag tije medo kwako mine to chutho mago maonge kod nyalo. Gino momiyo ne gichuogo agulu mar chiwo hola kendo jiwo jowetegi donjo e weche mag ohala. En gino ma gikoni sani kelo fuong'ruok ne mine mathoth manie riwruogno ma bende biro kanyakla mar siro weche mag somo mag nyithindgi. Sarai hafai kuwa kiongozi katika Mombasa. Zika, tuache Raila apumzike vizuri. Joma mine manie dierwa ka wayudo ka ngimagi ni piny saidi ma ka omigi teko matin to ginyalo timo gimoro maber. Wasemiyore teko kendo nitiere ji nikod neno 2-3 mag ber mar riwruok wanie. Wan kod paro ni kata higni mabiro wanyalo yudo kata kamoro mondo mi wanyiew kamoro wa mwanyalo gero kata hall moro kata ka wanyalo keto kata e sikul moro ma nyithindo nyalo some ma nyithindwa koro ok nyal bedo kod chandruok mag koso kata dhi sikul nikech weche mag school fees gi weche moko ma kamago. En chama moseinua mine mang'eny kendo osegolo mine mang'eny kuonde mag dhier. Mine mang'eny oseyudo kaka nyalo timo ohala ma ok ni gibedo ni nyategemea mana dichuo ni ema duogi ka miye pesa ma kibrit. Kaluwore gi chama ni endi, mine mang'eny sani ok onyalo kata kobed ni dichuo pok ooro pesa to onyalo nyiewo chiemo ma nyithindo keto e mesa ma nyithindo chamo. Mae en yo ma ginyalo losogo gimoro maonge gi expiry kaka siasa. Siasa jasiasa wach ne expire after 5 years, lakini margi ni en gima ginyalo loso mondo chieng' moro ka gidhi mbele to giwene kata nyithindgi. Dhoot mar oganda Lego kanyalo